makwano mag kita tije mia bende ithoro chwal na nyithindo kamoting'o uso e kuonde mag chiro, moko dhi kata e puodho, moko yudo bende ka timo ohelni opogore opogore, bath ndara giting'o njugu, kacha giting'o simsim e bath ndara. Wita, ere kama janyuol ng'eye kamunjo gigie gimiyo nyathi kit tich munjo bed ne gimiyogi ka gintie e rusa? Erokamano ahinya. Adwa lero gini, adwa chako kama ne Morino weno, kawacho ni gigo makelo child labor kata sani ntiere moko ma ok wawach kata ni child labor. Ntiere moro miluongo ni exploitative child domestic work. Exploitative child domestic work ne ntiere kaka nyithindo tiye third party houses. Manyiso ni kata in inyalo wuok gi nyithindi to iwacho ni keyo moro wamako konyango kocha, wadhi watieki. Bang' mano to wayude gimoro matin, gimoro bilano, kata dhi bet ne ng'ane dalane pesa tichulo ng'ama kama. Kawuono nayudo kes moro mar nyathi ma bende osetiyo godo kamano, kazinde moome dala to tiyo kode Kisumo ka, ma koro ni chule to bende ok chule, kamano kamano. Koro gima dwa wacho ni king'iyo International Labour Organization number 182, ILO 182, ntiere or state clearly the worst forms of child labor. Ma ginte kanga manyalo go through to gintiere kanyote, including issues of sex work. But now I want to clearly say ni gino mane mamiyo teach koro bedo child labor to ken child work. Child work is very important because child work miyo nyathi learn, child work miyo nyathi ridore, child work miyo nyathi prepare nyathi for tomorrow kata future mare. Mano child work. Nikech child work is monitored by the guardian or the parent. But child labor, koro this is now an act ma omi nyathi teach moingo tekre, oingo hike, oingo ng'eyo mare, modendo ni comprehensivity mare. Teach momiye ni bende is detrimental to the health mar nyathi. To probably tijni bendo tiye e seche ma ok ber. Manyiso ni samoro otime kamudho lil, kata otime ka piny oseyuso ma ok onego bed ni nyathi pod nie tich. To tijni kendo otime to ok odhi school, to jowetene to dhi school. So any kind of work mamayo nyathi the right to health, the right to education, work ma is beyond the age of the child, kendo work ma mono nyathi bedo gi time ne to enjoy childhood, then we categorize that as child labor. Koro jonyuol nyaka ng'eni tamiyo nyathina kiwango marom nadi mar tich. Amiye tijni to the kind of information ma is required. For example, indiko ne nyathi list mar gik monego tim te. What is the comprehensivity nature mar list memiyo nyathi kata instruction memiyo nyathi? For example, nyathi ok onego beni operate a machine, nikech machine will require an elaborate process. Kisediyo ma, tidiyo ma, tidiyo ma. But children love experiment. So onyalo wacho ni koro kar mondo adi mokwongo ni wechak gi mapiny ni. Samodiyo mapiny no, kara machine ni omako kata lwete, kata omako wiye, mano nyathi osetho. So issues mar detrimental to the health of the child, momayogi right to education among others, are categorized as child labor. But as we speak, there is a lot of exploitative child labor. Mama not omako community maduong sani as we speak. Mano gimonego bed ni wang'eyo. Kawuono ni kata ka biro e studio aromo gi nyithindo mang'eny ka uso sabun manie chupa. Ni mag liquid soap gi hono, nyithindo manyiri matindo tindo, moko be wuotho gi kijikni, moko wuotho gi pala mag uso, gidwa uso nikech oorgi. To sechego to mama kata baba to dong' e ot diyo mana TV, gin gibonyeza to ngima nyathi to kethore e street kacha. Manyiso ni jogi onego bed ni ng'iyo haki mar nyithindo mondo nyithindo bende o enjoy their childhood kaka minegi gi kata wuonegi gi osedongo mochopo to that level. Lakini kwa medo diyogi to gichope level ma jonyuol gi ochope no. Erokamano.
Wita en kit tich mane ma janyuol ok owinjo mi nyathine. Adwaro samoro giketo wang'e gi ng'iyo, odwa mondo ng'e ni magi ma ok owinjo mi nyathi, to magi ma anya miyo nyathi. Nyiswa ni to gin kit tich magi ma ok owinjo winji e kan janyuol miyo nyathi. Kopogore gi mashinde miwacho ka. Erokamano. Janyuol wek oro nyathi mondo timni ohala e mudho. Wek oro nyathi mondo timni ohala ka ng'ado ndara maricho. Wek oro nyathi kata ka jirani kama ing'ade ndara machalo kaka koro marwa mar Kondele cha. We oro nyathi mondo dhi owarni maembe gem Kambare ka kelo chiro Kombewa to ting'e wiye tijno oingo nyathi. We oro nyathi mondo odhi oluoki to in ibet e dhot. Nyathi nyalo luoko lepe mana matin e ot kanyo, mana mar puonje mondo mi ong'e ni gini itimoga, ma koro kobedo ng'ama duong' to nyalo timo. To we replace labor mari kata need for labor mari gi labor mar nyathi. Nikech koro nyathi ok nyal complain. Nikech ipidhe. Pidho nyathi ok en favor.